Jokanyo sekta mag tuke mag chess dwaro ni migawo mar weche somo oyang tugono kendo sire kind skunde ma pacho ka. Mabiro seche ma nyithindo adek ma wuok e skul primar ma Trump School e kaunti ma Embu biro bedo moko kuom jotugo matindo mabiro ting'o nying Kenya male tuke mag Afrika e kind rawere boma ma Cairo e piny Egypt. Pendo Wangai, Shalom Neema kachiel kod Hilarious Nyawira nobedo gi tugo maber e tuke mag Nationals manobagi e kaunti ma Kisii. Director mar skul Trump James Nthiga okoten migawo mar weche somo mondo osir tuke mag chess kaka gisiro tuke mamoko kaka dhula gi ng'wech. Na tunaomba sana serikali yetu itilie mkazo mchezo huu wa chess ili uweze kuwa ni mchezo pia unahusika kwa wingi katika shule zetu, zile za public schools na zile za private schools, because at the end of the day huu mchezo unasaidia watoto kuwa na IQ iko juu, wanaweza kuwa na critical thinking na watakuwa manufaa sana katika community.